Ramogi maotimore kaunti ma Siaya en apisa mag thieth e kaunti Mombasa okwayo oganda ma gwenge ma kono mondo mi koro tudre kodgi e yo makare kendo koro ginya weche mag kwe, weche mag ler e sechegi ma bende pod gitimo nonro kotenore kod tuo moro mapok ong'e nonde malong'o masani koro muoch e gwenge ma kono. Ma en koluwore gi tho mar ji mamoko 4 mane owito ngimagi e gweng' ma iluongo ni Magadini mayudore Changamwe, ma bende ne githo gima ne okelo thogi to ne ok oyangi yo malong'o. Lipot yango ni tuono koro osebedo ka kuodo dend jogo ma tuono mako machwe negi. Kata kamano jodak e gwenge makono koro kwa sirikal mondo mi koro dwarie yo mar ng'eyo hie gima kelo tuono gi chal mare gi yo ma inyalo geng'ego kaka yo mar neno jodak e gwenge makono ngimagi ok bende andaki marach mar gamo tuono. Ule mwili vile ulivyo umefurafura kama majipu vile, alafu iko na white hivi. Mtu anafura hivi kama ndovu, anakuwa kama na malengelenge, anatoa harufu mbaya, hatuelewi ni ugonjwa gani. Ukiona mtu unadhani amechomeka na hajachomeka, unadhani amechomeka na mafuta ama maji moto. Kuna wengine wagonjwa pia wameenda kulaswa. Sasa hii mtaa ni kama ugonjwa ambaye imeingia, ambayo itatatiza jamii kwa jumla. So tunaomba kama watu wa health waje wafanye research yao hapa, tujue ni mrupuko gani wa ugonjwa umeanza hapa. And we cannot rule out the fact that the people who are dead possibly have been inhaling toxic fumes that are coming from the neighboring installations. We cannot rule out that. Weche moko nyakora mga jwang'e ne jolupo